ng'ama nitie. Ang'o duogo mondo orang kar kanyo nitie gima jatend piny Kenya bende ne omulo. Jalup jatend piny Kenya osebedo ka lose wiye jogo mane ok osiro sirkal ok onego bed ni yudo mwandu gi mag sirkal to koro riwruok gi sirkal waneno ka koro gik machalo kaka matimore Kabonyo Kanyagwal timore limbe jatend piny Kenya timore ok en dichiel ok en diriige ni pod odhi duogo gin gik magi mapontiere kanyo aduogo mondo mi warange to Nduku kama intiere jadak e kaunti ma Siaya dala Siaya ka timo limbe diriyo Kisumu kata ben gilo ineno kanyo kaka gintiere chenro mano tiere kaluo e kind lime mar ndalo ang'wen ma jatend piny Kenya gwengewa makaluo inyalo wachango dongruok koso siasa manitie kar kanye nitie kama inyalo pogi koso ne gin kumoro achiel ing'eyo senator kendo bedo MP Manyando for a long time Higa par mama no bende noromo retire go in politics kain ng'ama ne nitie gima ne timo in life to because politics en activity ma jomoko inwang'o ni ka okawo kom to okawo kom kuom Nyamunga to Nyamunga nobiro ka ne nitie problem ma flooding to kirango ka flooding ne nitie Nyamunga notimo his best gu pesa manomiye matin ma CDF and iwinjo kowacho no akabuni en yen chuodho no nodare boringo bobiro idho ndara ma en gida chuodho no kia ting'eni kinyidwa solve problem mar Jo-Kano ma momako gi ma problem ma gisoneno nyaka nene to nyonego bed nwach dam ma so in Koru-Soin ma nyonego bed gi wuoyi mondo ng'en pesa di manyalo time to nyalo konyango kech rech to as much as rech na factor takiane efficacy trial mane manye jogi otimo bonwang'o ni capacity manam momako Kenya rech adi manyalo betie nikech ing'en science be wacho ni ka rech is overpopulated to githo mang'eny kendo githo makoro dhano be ok nyal chamogi iwinja takiane efficacy trial mane motim mopim go aoche nambe mamoko kaka Lake Naivasha kisa mwadwa timo gimoro to watimur gimoro kwarango projection mare kata kwa wacho no fingerlands ma kori keto kaje kadwa bedo traded on efficacy trial motim pim go pige mamoko gi ne kanye manyalo survive go gi primary element mag rech mwatimo golo kuchande so ananyalo wacho ni senator ok nyalo wacho ni gigo koro biro nikech odonjo senator machon he has had opportunity pok wawinje kita kokelo gini motion in parliament and in senate ne joga go problem nitie lo mo malai idol mane nga primary course manyalo mede economy marwa so gigi biro president gin gi nyawe ne ji manyodhi no jakom bende nyon timo consultation and he knew ni obenya come jogo time nikech obendo bro worth Rift Valley obendo bro worth Kenya mangima otimo consultation yeah so kwado no pim gini scale moro nintie ne koro jo piny nintie jo ODM moko ne jo luonyo wok ne dhi rwako rais nikech jo manjorengo nyen wendo en manyone go bio surprise with good things iwinja na anda biro iruka to problem mang'eyo en mago mai nikech president yuso bedo nyaka minister ma agriculture to area mo aeni makamba dek odling thi masani dwa inyegi wacha ni gidwa teri privatization okang'e ne ni ango mane akiani jo piny are involved ma jo piny bedo go shares kaka weg low akiani usa takiani use ma nitie category on a lease period to gini bro bedo measured nadi and how is it going to benefit weg low kich low pegi gin gama giji garakati serikal ne on mi portion to control to gin mago ganda moro okinyal kawo giro ganda moti tuogo ni dwa de uso without a proper projection kaka gino bro benefit jogo nikech ing'eno musungu manochako gigi to ne riek kidhi Muhoroni had a very good primary school ne gin go hospital mane yo piny access iwinja ka ng'ato nokethre gweng and he knows that gik mawacho gi ka ng'ato nokethre gweng to Muhoroni golo sukar to a large extent imi kita sanduku mano ng'ama ordinary ngech en problem ma ng'ama ordinary ma fama chobedo sorted dikino mad chai kada ka chiemo onge to ji omadho chai that one was sorted ji ne somo ne nitie bonuses mane ji yudi gigi
kanye timo gigi okanene formula mar an ordinary person ma farmer midwaga no tii those farms iwinja to is high time sani mondo kelnwa gik moko midwa no apam and nyoka neno wuodh president an nyaneno ni wuodh Rais Ruto nyen tu mondo ng'ere mondo wang'e maber wan pod nyok wang'e maber ero jogi to wacho no ng'e wan tulo mano timo ni wan wang'e wan kora kwa some omed limbe mano koro bro luware go jogi gi kiki ng'ada no ka interfere go angu duogi yes you just wait me to explain ngamo so bedo nyaka senator bed go manas koro gima timore ka president nyoso biro to gima nyo timo en nyo identify tan gima ng'eno ka jowa gi joma beyo ka gidwaro no community ni o embrace wano kwada gik magitimo ene ko yiere wan waonge kode wach eno nyalo join the UDA wan joma wan go wach gin joma machamo msara gu party mar ODM to ringo the kocha gin to waonge kod gi wach en kata yiere na minister nobody will follow him wan gi mwe nyalo dwaro kuome no tiyo no Kenya maber ok no tiyo no joluo o tiyo no Kenya maber go opportunity maber ero kama na enya tom angina ng'oli thuolo machielo mar bedo karaka to jotelo wacha ng'o kotenre kod gigi duto ang'eni